En geno mara nyakwara mogi Mirio Makare machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. En higni adek nyaka ne chaki Ramogi TV. Jopiny oseyudo puonjruok yudo weche matimore kor gwenge nyaka mago matimore e pinje maoko, ka chenro mag Ramogi TV bende oselombo oganda. Owinjane pach oganda mane wawuoyo godo mane nyisowa pachgi ewi Ramogi TV. Mokwongo agone jogi erokamano kendo mar Nyasaye gwedhu mede joko machalo kaka jo Nakuru kucho be migi everywhere ubedi kata Pokot kamoro amora, nikech namba achiel umiyo waneno piny luo ka gima en mane lwetwa e dhot ka wabedo, nikech aneno gima timore Kisumu, aneno gima timore dala wa Homa Bay, to hambe kaka wuoni koro joka bende nena, nikech dhok Kiswahili otek, to kamong'o dholuo kama Nyasaye mad gwedhu jo Royal Media. Weche mag thieth ajawinjo gaga kipuonjo maber gi Ramogi, koro miyo wang'eyo kaka chalwa kaka jo oganda. Koro weche mag thieth ochoponwa machiegni thurwa Ramogi, keche wachonwa gi dholuo, tuoche moro amora koro wang'eyo maber ahinya. E gwenge wane nyako makele cha en Kisumu no kende modake modwele odagi wuotho entire Nyanza. Kisumu gi kanye mowuothe awra en ka puonja mara en ayweyo ok odwa wuothe Nyanza te. Koro kang'e ni gini kata un binya miu thuolo nikech kata e pinje mag jo Mombasa gi be nitie kuonde mane joluo bolale e ramisi gi mago be wanyama ng'e gwenge go nitie kata gik mochak nying joluo kono gidonje gwenge kabisa ne wajioge ni gimed donje gwenge kabisa oke town ng'eni gik mang'eny be timore gwenge, koro wakwagi ni gidonje gwenge wa makaluo gi gol gik matimore gwenge kwa luo mondo piny mangima ong'e, nikech kata king'iyo kata gwenge makaluo nitiere kata mana gik mang'eny matimore, ndeche nderni madonje kor gwenge ma richo, koro ng'eni ka gi expose gi oko to ji mang'eny ng'eyo kata sirikal ng'eyo to nyalo konyowa. Kan kama okonya kabisa nikech Kiswahili beto kang'eyo maber, to koro kilendona gi dholuo to awinjo weche gi kendo maber. We awach ni wan gi deye moti Maramogi sani okonyo kabisa. Nitie wamama ma gin nok gi somo chon iyudo kane mine itero mana kwath, jonyuol gitero gi kwa mana dhok, ok gidhi sikul, mang'isore ni wach mar Kiswahili okia. Sane wamama okonyore makar kendo ging'ong'o wang' gi jogi Maramogi ka gineno gik matimore kendo giwinjo dholuo maler ma iwinjo mana nyakwara wang' ni Ramogi okonyowa. Omiyo Ramogi to kamogolo wae bor kabisa kendo wagone jotelo mag Ramogi erokamano kuom ne kelonwa wach dholuo. Sama waigo higni adek adwa ni Ramogi oringe ground niya opatna gi jo team ground kaka an ja team ground in that onya kata appreciate wa matin e ground kairi in terms of give back to the society. Aora manyando muomo kendo kelo midhiere boma maero to galwara mare. Koth mapek manochwe otieno ma pi noruodo kawuono nomiyo pi omedore aorano ka midhiero okelo dhungruok mag geche apaya ma Kisumu Ahero. Johala ywago lal maduong' bang' oula yweyo kuonde magitime ohala, ka jodak bende ok owe chien ka giywak ni masirani en mano mosebedo katimore kinde ka kinde, to sirikal ma kauntino onge gimosetimo. Achio gokinyi sa auchiel ayudo ka pi gimoro amora pong'o pi makata dichuo ma an go akia kata kuma nitie nyaka sani. Koyo chama kaka chal ni endi, koyo chama sirikal konya uru jowadwa. Pi otero mchele ma nyalo romo gunde 35 ma pi otero. Pi nobiro gotieno ma pi ya obiro gi ngufu matek moyaw dhot ma pi omomore ma pi odhi gi gik moko. Koro wasebet gi midhiero kabisa e kinde ma pigni pong'. To wadwaro mondo sirikal mantiere mondo bi one gik mwaneno e odiechieng' ma kawuono. Gibi mondo gine, jotelo bi mondo gine kod wang'gi. Mokwongo wan kaka jo bodaboda waneno matek e yoni. Yo mawuok Ahero to Mbei to Miwani wawinjo matek kabisa. Nikech kata sani apiko na pi noywero modhigo kaka sani kaka dadi konyara gi familia ongi. Already nan gi nyanya mang'ino balls. To imagine ka pi oringe nyanya to is a total loss. Koro an kwayo manyalo bedo go, mshahara manya kwayo ena ne kanya wanya bedo compensated as farmers in terms of fertilizers and some capital for startup. Jatend migao mochung' ne jotich sirikal Justin Muturi ochopo e kaunti ma Siaya kama otelo e chenro mar pidho yien e bunge mag Otabiero mayudore e sub-kaunti ma Bondo.
Mutudu noten gi jatend migawo mochune alwora e kaunti ma Siaya Ngire Jacqueline Oduol kachero ne geto mar pidho yiende ma kwan gi ohewa 10,000 ma biro kinde ma bende jatend piny William Ruto rido kanda kogeto chopo ajenda mare mar pidho yien maromo bilion 15 kachop higa 2032 kaka yor kedo gi lokruok mar chal kor lwasi. Koth mapek mamedo chwe pacho ka osekelo midhiero mathoth ne osiptal maduong' ma boma ma Lodwar. Laktar Joseph Epem ma bende otelo ne osiptalno wacho ni koth oserocho chenro mag thieth kamoting'o chenro mag mine modhi konyore. Kama iri Epem wacho ni okel kod gedo marach manotim kod kambi manomiyo rak mar kungo osiptalno. E ndalo mokalo pichni osekere mbui kanyiso chal marach mar kar thiethno. This was just a short incident whereby our drainage system was overwhelmed. But we moved in with speed and blocked the drainage, and everything is now okay, as you can see. The road is okay. The patients were not affected actually. It was just the caretakers who were in the verandas, in these verandas of this ward, that were affected by the rain and the water that was overflowing. So currently we have already unblocked the whole drainage. It is now flowing well. Piny Kenya oyudo omenda maromo siling bilion 10 madhi konyo gedo mar kambi madhi chako chenro maloso kaachiel gi uso yedhe mag chanjo e bwo katiegruok mar Biovax. Biovax ma koro mi tich mar gero kambino koro igeno ni bende dhi loso yedhe mag ahonda mag kahera, aruodhi e kind tuoche mamoko. Jobod manyien motelnegi kod jaod bura machon Makeses Kwasrupa Mishra nonyiso chir ma chako loso yedhe bang' higni 2. We have been able to complete an exercise we've undertaken with the Ministry of Health, led very ably by the CS and the Principal Secretary especially, Hari Kimtai, with the World Bank, together with the National Treasury. We've been able to secure, Mr. Chairman, funding for the whole health project of $120 million, but specifically for Kenya Biovax Institute, $80 million, which allows you to be able to commence immediately the fill and finish facility itself and conclude it in the next couple of years. Kenya will be the first nation in Africa, the self-sufficient to manufacture pharmaceuticals, surgicals, disposables, and high-end health products, both preventive and curative, and which is amazing. It will be quality, cost-effective, and also we will be ambassador to other African and other countries which will like our products, comply with international accreditation, WHO recognition, GMP. Jolweny ma pi kata Kenya Navy komakore gi kaunti ma Kwale ochiwo thieth manono ne jodak ma kwan gi romo 500 mawuok e gwenge ma Kinango e kaunti ma Kwale. Jodak noyudo chenro mag thieth mopogore kamoting'o pimo tuo mar kansa gi tuo mar obwongo ka chenro mar golo remo bende notimore e kambino. Gi e kindeno jolweny ma pigo timo ikruok mar dhialo higni 60 nyaka nochakre. I've come with a group of consultants, obstetricians, physicians, surgeons, orthopedic surgeons, ENT surgeons, and support staff. We want to give these services back to the community we serve. We serve together as a community, and we are delighted to be here. This is a journey we started from the northern side of the coast, Kizingitini, last week, and we are ending it here today in Kinango at the southern side of the coast. Tumefurahia kama Kwale County Government ya kwamba kwa ule ushirikiano
wa national government, yani serikali kuu na serikali gatuzi. Kwa hivyo leo tumefanya hiyo mobilization, na mnavyoona ni kwamba services zimeanza na tunaendelea. Pia hapa hivyo kuna services ya kutoa damu, kuna ile registration ya SHA. Hili zoezi limetusaidia sana tena sana. Leo nafikiri hakuna kulipa dawa zote tunapawa bure. Leo nimepata tayari, tumeenda pigwa picha bure, jibu matibabu yote leo ni bure. Tunashukuru sana. Familia moro modak e boma ma Naivasha manyo ratichgi kaluwore gi nek mar nyargi higni 4 mokalo. Familia mar Valeria Njeri ywago deko mar ng'eto e bura mane gichwalo e doho ma Naivasha kata odoko ni doho nosetieko winjo burano. Njeri mane higni 15 kendo ja klas 10 kinde mane owito ngimane nonegi e nyim dhoodgi e dwe mar 11 2019. Achich ma higni 16 mitudo gi nek mare nomaki kendo nodonjne gi keth mar nek. Kowuoyo gi jofwambo, John Dungu ma en wuon Njeri olero ni deko mar ng'eto mar burano osekelo midhiero ne familia no. Wamama wanauliwa ni kama hawana haki, wasichana wauliwa ni kama hawana haki, wamekuwa kama mbuzi ama ng'ombe kuchinjwa kila siku. It's very painful for the family. Instead of healing, tunaendelea kuugua kidonda. Na 4 years si rahisi, haijakuwa rahisi. Unapofika pale natumia mambo mengi, lakini yako uchungu. So tumeshindwa tunaenda wapi? Sisi hatuna uwezo kusukuma koti ndio wako na hiyo uwezo, lakini above all Mwenyezi Mungu ndiye ako na uwezo. Justice ya huyo mtoto ifanyike. 4 years na nafikiri kuna kesi hata za nyuma yake na imeweza kuisha. Na nafikiri wameweza kumaliza, lakini huyu mtoto wangu sijui kwa nini imechukua muda hivyo. Sasa sisi tunakumbuka hiyo muda, sababu si muda mfupi, ni muda mrefu. Kama mtu hajapata ukweli yake. Tim mar Kenya mar Harambee Starlets notimo rako margi mokwongo e piny Morocco motelo ne tugo mar osiep ma idhi bagi e kindgi kod Morocco otieno ma kawuono. Tim no mitayo gi kocha Beldino Demba biro pimore teko gi tim mar Morocco ka saa 2 mar otieno ka girakore kende tielo mar 2 tuk osiep chieng' tich 2 mabiro. Tukegi ibago e kindeni mar lig madongo okawo yweyo ne chiwo thuolo ne timbe mag pinje tugo tuke mag osiep. Nilikuwa na hopes that kuna siku yenye ndaitwa national team, moso senior, ndio hii Mungu ameniwezeshea nimefika. Cause mimi kwangu imekuwa first time, imekuwa a bit hard, but the more time nimezidi kusonga, the more nimeona that naweza catch up now. Nimefurahia kuitwa national team, kuja kucheza hii game 2. Kezo ya leo imekuwa poa. Ni kujituma tu. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mane miyowa ka nwakelo ni weche manyien makagi kacha. Waikore mar kelo ni weche manyien mag ang'ich welo saa 1 mar otieno, kendo weche manyien mag oimore koromo saa 3. Oriti masani, nyinga Milton Ochieng' awuo.